Mana kamano nya kwa Ramogi en odhiambo machielo ma Jehova Nyasaye ochako loso kendo ma en chenro mari maratil, chenro ma bende ng'iyo weche mapek. Oyiengore korka jopiny, korka joman go studio ka koso korka weche ma ji ariyogi dhi ganonwa odhiambo ma kawuono. Kaka pile jata Twak en an Victor Tindo Makajuma arwakini machiegni mondo wago mbaka e kinde ma oganda jo Kenya duto rito gi siso duoko ma ibiro gol kodoma Supreme Court tarik 5 dwe mar 9 higani kaloro koda yiero mane jo Kenya ne owuoke kendo dhi tarik 9 dwe mar 8 higani nyakwara Ramogi. Machiegni kamoro amora ma entie ka ok ketho kinde an kod yawuot luo ma wigi timo jere ma bende biro konyo fuono weche ma kawuono mano Oyola Kiasa. Oyola oimore kendo machiegni. Erokamano. Ndalo mang'eny. Ndalo mang'eny. Erokamano ahinya. Yes. Kachiel kod Omulo Joni oimore. Ana onge mang'eny amoso mana Ramogi ne untie kendo amor ka an kodu. Erokamano ahinya. Amor ahinya ka bedo kodu owete kata bende siasa ema opogo ji mane demokrasia. Ok en kodwa. Wacho ni mor ka en kodwa. Ok en kodwa. Ang'o momiyo kimor? Ing'e gimomiyo kamor. Mokwongo adwoko ne Nyasaye erokamano kuom miyowa thuolo mowachopo kiwango mowachope sani. Jowa nowuok mogo kura moyiero jotelo mekegi madhi timo negi tich kuom higni 5 maonge koko manotimore kumoro amora. E counties wa 4 ma Nyanza ma jowa odake mang'eny, yiero notimore maber ma ji oyiero jotendgi chakre MCA nyaka malo. To gima namor election no ni ji kare pod oamini political parties kuma wae, both kuma Omulo wa Rift Valley korgi kucha cha bijino yiero mana party, korwa koni beji oyiero party. Lakini MCA ka nitie jomoko noluchore ma independent, Oma Bay niga 8, Siaya niga 4. I think Siaya niga 4. Siaya niga 1. En ga 4. Gina 4. Kisumu 1. Koro at least demokrasia nyiso ni kata piny kucha jomoko nyalo yiero joma are independent. To mano ber kabisa. Mano wang'oiwa, mano chido chunywa nyucha en ni jomoko magwa mane wayiero, mane wan go e team achiel ka wago mpira. No aseneno kosebalo kodwa kendo koro giwewa. To wan wa wish gi well. Onge wach. Omulo. Ing'eyo VOJ, an gimiyo wacho ni an amor ka wan gi jopiny nikech jopiny osego kura kendo nyicha gigo kura maber. Mana kaka nowuoyo ndalo kapok nago kura. To wan wanyisogi, nwamiyo gi red flag. Nwanyiso ni ka nyonuru kama. To ing'eno Oyola gini kaka gigo agogi. Koro gin magigo jopiny. Gin magigo jopiny piny. Nikech gin makoro gitiyo marach. Jopiny ogo kura, gino girito kura. Koro kigibi blemwa, wan kigiblem ng'ata nikech gin mo blem gi. Nikech njo gitiyo maber. Sama nwanyisogi ni ka red flag nitie. Wanyiso ni wan odich gi kura. Gin ng'eni gitiyo matek, wanotiyo mariek. Koro gimwacho ni nitie jomancho gige tim to weyogi. Nyaka wang'e ni sani wan e gimiluongo ni 21st century. Ok wan e moro maniketo ji kamoro achiel kona moro achiel. Sani jogo dhi manyo dwaro. Nikech sami manyo mwanda, midhi manyo ring'o, to okalo mpaka, okalo boda, odhi e boda machielo. To mwanda no weu. Koro udhi chunga boda ni ani koro wawa mwanda no dhi, wan koro wan wadong koni. Koro joma chalo kaka David Ochieng gi joma no biro korwa koni. Gimbe gi kalo kocha, gimbe gidhi dwero. Koro jopiny onego bed an ng'en na yudo ka jomoko be ji bitiyo go marach. Nikech onge kaka udhi go ofis, udhi ketho geche, nikech koro mjumbe maru odhi komachielo. Embo dhi menyo, ing'eni gini nyaka wa balance. Koponi uyude to sawa. Kwa odhi odo korwa, ok ni koro joluo te igni 60 ni wan wadhi bedo ni wan opposition, wan siasa bogoyo. Nitie joma ne chako support jakom higa 1997. Sani giti, gin pod girito dhi kana. Koro wadwaro ni sani ji ok badgi, joka ni kocha. Nikech wan gima wadwaro sani, vijende dwaro tich, mine dwago biashara, weche moko mag siasa as much as nuwarito nikech wa believe ni court bro deliver justice. Wabedu mos, warit kaka ni ji ok odhi okocha, warit gima odhi timore kono, waketuru mana. Erokamano. Duto kaka ji ariyo gisewacho, tarik 5 dwe mar 9, obro ng'e adieri ni to court dhi ng'ado wach nade. To kaka pile ochalo pala malewe ariyo kata pesa ma odengle kata jege mani kore ariyo
korka wich korka yip. Koro ganda jokanyanam wanarit ni tarik 9 tarik 5 dwe mar 9 dhi bedo nade nikech gin ema gintiere kod duoko mogik kaloro koda chik mar piny Kenya kaloro koda article 140 mar piny Kenya. Kamopogore kod mano jomadongo ose mana chakore e bunge mar National Assembly kod Senate ka. Sani Kenya Kwanza nigi kwan ji maromo 160 koda 156. Kwan wan go madier kana waseriwore gi jo UDM joma noriwo wago te. Wan sani wan gi MPs mar ji 191. Yes. Chik mar political parties mane obed amended mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nokete ko higa ni dwe mokwongo tarik 27 ne UDM gi mamoko ne okete winjruok PAA maendeleo chap ma pod gi legally pod chal ka gima gin pod gine Azimio mulo. Onge shida nikech sheria lakini ngene kodhi e parliament nikech ji dhigo secret ballot. Ngene ji dhigo kura matato dhigo kuche. Koro ngene kanyo ok dhi ng'ie sheria ni un jokorwa koni go uru kura kako dware. Ngene numbers parliament kidhigo numbers sani ngene ker Uhuru Kenyatta mapod nie telo. To kopo no dhi luongo parliament odhi luongo od bura kaluwore gi article 126 sabbatical 1 mano president dhi luongo first sitting mar 13th parliament. 13 parliament. Koro kose luonge to clerk dhi golo gazette koro dhi dwaro joma dhi apply speakers. To kodhi jogo se apply to ng'eni ng'ato dhi biro gi jige 20 mabiro nyiso ni gisire en ng'ama qualify manyalo bedo member of parliament kaluwore gi article 99 mar standing orders mar national parliament. Koro kopo ni ng'ani osebiro to joka ka idhi yiere gi threshold yani giko ma joma dwaro mondo yiere nyaka yiere gi ji ilongo ni 2/3 230. Koro jogi ok binyiso ni loyalty nikech kaki luore kaki mobilize gi kaki manyo gi magi joma dhi yiero speaker. Koro gimancho watimo samancho yola gino ni KICC gin giwacho ni wan gi numbers. Wan gi numbers kendo wan ng'en wasego kwan nwaseng'iyo mbele. To mane nyiso gi ni wan nyieni jachak ni tiyo mariek. En ng'en ok oti matek. Sama jogo wacho ni ng'eni gima ok ahero e ODM sana gi Azimio en go agoko. Koro mondo gibed piny gi goni nitie jo independent ka. Joma noko yier gi chama. To ne nitie jomoko ka. Koro gichak go kwani ere kaka wanyalo manyo numbers ko oket kamoro achiel. But gene koro wayudo loophole, wayudo ni joka inyalo yuagi ok no nyiewgi but nitie kaka iwuoyo kodgi. Inyalo sero gi nyiso ni koro korwa koni nitie jomoko mosewuok oko ni sergi gi pesa. Onge ga minya sergi. Ng'ama oseyier ma dhi chamo salary ni imiye pesa dim kendo michake miye. Ing'eni gini inyisi ng'ato anyalo biro ni kaka ng'ama nyako tanyisi ni an gi dhiang' wadwa ng'ade. Ting'eni kori kono wanyalo ndikore koni nikech kang'iyo koru kono to kane gimoro momiyi ahinya. To kora koni nitie gima nyalo miyi nikech kopo ni wayang'o dhiang' ni to inyalo yudo bamne. Koro ing'eni ng'ato dhi bedo piny to ng'iyo ni to ere gima nyalo donjo go kacha. Koro numbers ema no wang'iyo mogik. To mane meneno sani koro wadhi bedo gi speaker, wadhi bedo gi leader of majority, wadhi bedo gi kombe mopogore, committees mopogore nikech en go kwano. Siasa en go kwano gi golo mpangilio. Erokamano ahinya. Oyola chal ka gima omulo wacho ni koru kono chal ka gima ratile ywa korgi molo kako ywa koru. Nimar utiyo matek to uti mariek. Omulo seche moko ka winje ko wuoyoga to wuoyo ka juoga. An pok naneno ka mundiek ng'ado ne mwanda rieko kama winjo ponde seche mundiek moro biro chame. Onyiso wa ni wanyisogi un ng'age ni mane nyiso wa ni apinji ni avio jai. Kenya ka nitie joma go agog gi moloyo jogi. Mane gichako go agog gi 2018 ka handshake ubiro. Gichako go agog gi magog gigo nyaka kata sani pod gigo agog gi. Kiwinjo gima deputy margi wacho. Owacho ni wasetieko jomoko kama. Koro wacha udwa dhi komachielo kendo wadhi tieko jomoko. Ere form of was ere form mar arrogance kata goya goko ma is greater than that. But ayie kode ni mano te kaka gin gima jogi mora go ni kama ne kaka gichal. O ginyal lokore.
Lakini kamano kadwa yie kode mowacho ni gin 192 MPs. 191 MPs. Nikech kane kwan mani kuongo wa goyo en 161. Jo UDM nigi MPs abiriyo. Auchiel actually. Mano 167. Jo independent ka all of them negin apar. Kata kimedo gite. Negin apagari. Kata kimedo gite pokichopo kata 180. Kori ngeni emomena nyise no wuok ajuoga PAA mara Mason King ne gi ji adek. Adek. Mede podok chupok gi kata 180. Maendeleo chap ne gi ji ariyo. No maendeleo chap med mano be. David Ochieng MDG achiel. Pokichopo 180. Koro jogi kiwinjo ka giwuoyo ka juoke. Mawacho gik madongo kaka kiny koth ni chwe. Cham dhi chiek, cham dhi koro an mago to no kadwa donje. Lakini gima nadwa ni mondo nitiere danger moro ma wapose democracy marwa. Wang'eyo ni jogi do not care about rule of law. Emiwinjo ko wacho ni chik to chika. Mane attitude ma gidonjo gidwa ne gikawo go sirikal. Ni ginyalo nyono chik kama mber ne to gikalo ginyono ka gikalo. Kama ok gidwa to ging'iyo kaka giloko mondo mi orom wuoche ma ginyalo rwako ka gidhi mbele. To mano is very dangerous a democracy. Democracy espouse ni nyaka wang'i the rule of law. Mondo kikwabed gi gimiluongo ni anarchy. Anarchy ma koponi ji osewinjore kama to ng'ato lokore kendo chako timo gimachielo. Political Parties Act no wacho maber ni ok inyal bedo member of two coalitions. Jok mane chikore masani koro no nyiewo modhi nyaka koni ging'iewo David Ochieng odhi kocha. Ging'iewo independence ka odhi kocha. Kiasa in gi neno ni jogi onyiewo. Aja siasa oken kanisa moro ma ji dhie faith. Ni kawuono warori Yesu owara ni jaricho. Iamini tiselo iweje chien. Politics en game mar interest. Iwinjo dwaro mar ng'ato. Imiya ang'o momiya nyalo loko pacha mondo mi adhi. Kata nyocha ka ji no dhi go kura. Voters no dhi e ballot box. Gi interest gi demand gi e lwetgi. Nyaki yukno jamna, nyaki lwarno apoyo e kawayieri. Ka voters ema vote gi demand margi. Koro MP mano juwer ma jamna ne olwar te ma yie no dong kotwo. Iwinjo dwani mondo duog jamna ne cha iparo no nyalo biro iri to support maonge gimoro mimiye ma koro ober ka en koru molo kaka ka en kor ka jomupiem go oyukne gi jamna no yukne David Ochieng ne jamna to gi joko moko machielo gi mondo mi gibi side makoni pedhnwa neno ka to mano is okay. An danger mang'iyo kaka ng'ama pod tin ma pod agombo ni chieng' moro abede ja siasa mondo abi chieng' mo Nyasaye ogwedhe lweta gi majan moro abi yukne jodala wa jamna mondo mi giketa kombe. Iwinjo en niya the rule of law ka ji oseketo kokgi e kalam e karatas moro ni kama kaka wawinjore it should remain like that. Na onge gi problem gi David Ochieng to lakini step mano kao as an elected person ma voters ne 90% kata 100% nigi loyalty allegiance to another person mane gi yiero as president tibu kori betray that sovereign will mane gi trust go no. It is the worst form of betrayal. Ali Roba mar jatend UDM Ali Roba ebo biro gi ji auchiel. Ali Roba kata mana kipenjo mulo kata mano na se comment on na gombo niya koponi ne strategy kata Canada choro ne jo independent kata gi jo northeastern go kata ne David Ochieng ni okay election rumo woda nyango oyola ndiknwa strategy moving forward da nyiso ni MPs ma northeastern nikech gite gin gi demands mang'eny they could have formed another third coalition mamargi mawuok northeastern makoponi nitiere bill more e parliament to president mane kom dwaro ni mondo kal to luongo gi to lobby gi to ginyiso gi ni jatelo wan waonge kod gi problem lakini kunyinwa pige mokari 3-4 kuma waae mane konyo jou to kidhi ting'ori tidhi donje gunia mar rabuon statement biro bira chiel niya party leader wacho niya bill ni wan kaka jo Kenya Kwanza wa vote kama kori winjo ka gibe gi vote ka diek makata ng'amo penjo ere demand muketo mene joge ne onge erokamano mane David Ochieng be no winjo tim no winjo bedni orito election mondo temperature mar Supreme Court ni tone down donge why enjoy due to political rights no political rights nango
ratiro mar siasa ng'ato nyalo yiengore gi kweth moro amora modwaro kata bed ni wan gi chik ma kamano Political Parties Act mane President Uhuru Kenyatta, the amended act. Ayie Yes. ni everybody enjoy political rights. Yes. Political right no oken English no lana dholuo no lana nyiso niya oken gimi nyalo timo completely maonge control. Nyaka tae obed gi rapim moro. Emomiyo Political Parties Act biro wacho niya omulo kane isebedo ja Kristo mosedhi ochamo muma idhi e eklesia michamo muma mikao dhako achiel di koro an ja dhako achiel koro kinyal medo dhako mar ariyo e kanisa waka kidwaro medo to koro idhi yudo certificate no e nini machielo kaka koro traditional wedding ingech kanisa onge matimo double wedding mane nikech omulo nigi right mar nyomo kata mon 100 lakini right neno oken nini oken nitie rapi nyaka tae erokamano omulo pesa no wiro lwedo ka koso kabisa pesa mang'eny kabisa wach ma dholuo mar pesa ni obedo mang'eny ahinya sani VOJ atimo mos nyiso yolo wach dholuo nikech wacho kizungu mang'eny to wane wang' jowi mawacho dholuo namba 2 ingeno yola wacho ni wayuko jamna ingeni mago siasa mag winjo lakini kata ko obedo ni wayuko jamna gidagi yuke jamna gin ofuko gi nitie thuol samo yuko gin dak yuke gin ngeni giwacho niya lega winja ikecho kawacho ni no yuko ne gi jamna ana penyo de ubede nunu suku yuak mana ni jok nyicha yuko jamna unda ku yuk jamna sama ngato yuko jamna umbe udongo umbe unige pesa koro jopieme yuko jamna koro wapieme yuko jamna koro keni nyiepo eyo machielo itemo wacho ni yuko jamna ni nyo obedo kata mana bang' yiero owacho maber ni jopiny ncha dwaro jamna donge joma no yier ng'ama ne yuko jamna ji koero ni kawo jamna ji chamo jamna koro kik wabed ni jo Azimio gi ODM usiko mana ni nyecha nyiewo ji nyecha yuko jamna to gin gionge evidence ma ginya keto piny ma giwacho ni nitie ng'ama no yuk ne jamna evidence ineno ng'ama duong' man gi pache man gi ratiche mong'eyo gimoparo e demokrasi mar Kenya ka oyiene support kumoro amora jorabuon kata jo Mount Kenya manchogo ne jakom mombulu kata jo Wakamba manchogo bulu komachielo cha kata jo Rift Valley manogo ne jo jakom kura gin gi ratichgi onge kama seneno ka jo kawuok oko ni yanyo gi ni ang'o miugo kocha ni joluo ni ka okino ODM ni ok support ng'ane ni koro mano demokrasi onge demokrasi ng'ama sani wane 21st century gima timore ni joluo wasebedo ni wanoketwaga yani oseketwaga ni wan wasik jomoko ni chakre chon king'io siasa kata tuo en paro manitiere jomoketo ji kamano mulo nitie jomoketo ji nikech oyola gini mosiko mana niya ni nyaka ibed mana ODM ing'eyo jopiny no timo maber gi go kuchgi kendo jopiny ok onego bed gi wasiwasi wan kata obedo ni wan koma chielo ni onge chieng' mosewuok oko mwayanya jakom wamiye respect nikech jakom ose fight but kanopo ni gimoro timore ne modhi e doho maduong' odhi e court maduong' warito wabedo piny ke jopiny nosetieko kuchgi gine gisago kura malo kucho warit court nikech kwa ng'eyo ni waketo geno wani court dhi golo ratiro maber e tarik 5 e dwe manyien wan kaka jopiny wabro support erokamano ahinya koro kik wabed ni koro ng'ato nodhi kamachielo ni koro en ng'ama rach ma ji dhi ketho gik moko mano siasa ma in fact sani wachalo jomago siasa ma 1961 pok wadhi kata independence erokamano to jomoko sani ni e 2022 erokamano ahinya omulo jatendi ma en jalup jatend piny Kenya masani osebedo ka wacho ni bunge nyaka mi ting'ne wan gi gimiluongo ni separation of power judiciary nigi tije executive nigi tije legislature be nigi tije ma katiba ong'ado maler mokalo bedo ni koro okang' mar temo sero jomoko mondo ongre gi kwethu po nono ni obede kom kuom ranyisi po nono obede kom kata obed ni polo to Supreme Court kamano dhi bedo nade ma jomoko nyalo wacho ni en okang' mar temo tieko teko mar bunge ing'eyo VOJ ok en okang' matieko nikech jomoko bro wacho ni obro chalo bad executive machielo ema nyisi wan kaka Kenya Kwanza ne waketo commitment mo wacho maber ni wadhi luoro independence mag institutions ma Kenya
executive biro tiyo tije, parliament biro tiyo tije. Mane mineno iwinjo kono wacho ni kata ministers midhi yier ibro penjgi penjo e parliament. To ng'ama chalo kaka Ruto ok nyal tamo ng'ama biro mondo nene madwano mondo obed ojoine mondo obed kode, nikech ka en wach jamna ni ne nitie evidence ni jogi no yukne gi jamna. Ing'ede mano di accuse nikech evidence nitie ni no yukna jamna, account ne nitie pesa mano donje. Ing'ede mano kore wacho ni interfere gi democracy. To kinyal tamo ng'ato modhi biro duongo dhodi ni VOJ ta ata biro adwa ni wawuoye wagoye mbaka. Ok inyal riembe, nyaka luonga kendo ikele machiegni. Koro wan wacho ni joma biro gi biya to mano kendo nyise ni siasa ka. Ng'ata ma japuonj mong'e kwano, mano somo gimiluongo ni probability, mano ng'ama somo gimiluongo ni strategy, ng'ama nyalo go chess game kata ajwa migo ajwa, nyaka go kwandi ni sama bede mesani adhi mbele kacha ere kaka dhi tiyo. Koro kini ling nunu go gunio ni ng'acha yuko jamna un bedura beda piny un beda gi lema gi jamna un erokamano temo muro yakecha erokamano oyola wach moro ka ni wach mar yuko jamna ni kele ni chich moro nitie ni kamoro nitie jomoko masani kore nyiewo mano yie kaka wuoyo oyie monyiso wania wan seche mwayuko jamna to unu timang'o donge mani penjo bopenjo ka awache context kaka ni wache ground ni ji chamo jamna mano korki wacho sani okay be ineno kama endi no kang ma ponono ni bura mane nyim Supreme Court ni ong'ado ni kamoro jalup jatend piny Kenya masani mobedo president mar piny Kenya be ma nyalo ketho demokrasia unu nene nade be mana nyisi niya danger moro nitiere kae demokrasi kiyudo ka president because wan gi jo kizungu wacho ni wan gi presidential system ok wan gi parliamentary system of governance, wan gi presidential nyiso ni president iyiero gi jopiny iwinjo to bunge operate independently, judiciary be tiyo kende ma ng'ama interfere kode onge. Kane Jubilee nodonje power higa 2013 ne gin gi majority e parliament kendo ne gin gi wabunge mang'eny ne waneno damage mane gitimo no damage no omiyo kata nyaka sani kaka wawuoyo sani mistake mageta kosa mane gitimo ndalo no pod we are paying for them nyaka sani nikech chike mane gitimo to gi kata policies mane gikelo ka gikele bunge ne kalo mang'ama nyalo penjo onge kipenjo tinyiso uni unutin ling'uru mos mane gima ne ginyisowa makata chik moko mag election masani makoro ne giywago kata pod giywago gi nolos ndalo no nikech wan kaka ne wan jo code mokwongo kane wan gumulo ndalo no ne wan minority kendo ko biro 2017 ne wan minority nyiso ni damage mane sirikal timo no yudo free hand mar timo that damage nikech ne gikaw bunge mag gikete an extension mar executive magi form giloko presidential system obedo parliamentary system nyiso ni executive an extension parliament an extension mar executive koro an gima na okadwa en niya attitude mar joge kata chunygi kata kitgi king'iyogi ing'eni kata nyako kiyudo moro manyien midwa ni mondo ikaw mondo iter dhok dalagi nitie kido moko ming'iyo ng'ama nyalo rwako welo nyalo luoro jodalau to attitude mar jo Kenya kwanza gi kisomogi jogi ok dwar any opposition mora nyiso ni koponi jachien onini obedo marach girgi ne oting'ore malo girgi manose omegi marachni odhi mbele VOJ anyalo nyisi dangers modhi bedo go en achiel danger mokwongo ng'ata madhi difa gi sirikal obro yudo ka environment no en hostile moko nyal wuoyo number 2 koponi okine line mar sirikal ma en majority o control executive to control parliament gibro chako tero lwetgi kendo gidwa ni gi control judiciary makoponi jaji moro nitiere mogolo wang'e machielo mogolo uamuzi moro mopogore gi kaka gidware to kendo kore en migole giketo ng'atgi nikech gin gi numbers to nyiso ni koponi in opposition bro bedo matek mondo win election nikech chike ma jogi dhi loso majority gidhi loso chike ma favor gi as majority koro ng'ata ma in opposition ma in an outsider ok bi yudo kayot kata mano mulo ni sano mora nikech sano neno ka siasa no dhi kako dwaro to wan wang'e maber ni wan gumulo kamae pok wayudo majan moro malich pesa malich ma pod waonge go nyiso ni igni sani between now to 30 years eka wanya bedo jomoko wanya yuko ne jomoko jamna maber kata karomo kodi town ta inyi gi jamna miesa no yola kawuono to ne nya mutegno
Nyiso ni sani wanyalo celebrate, but king'iyo projection mar attitude mar jogi in 10 years time, damage no dhi bedo irreparable. Odhi bedo ma is very painful. Nikech ji mang'eny kwanza wan kaka jowa, wan ma wan ga gi courage mar penjo sirikal penjo. Weji se yo penjo waziri ni to ni wacho ni timo kama, ang'o mi timo kama? To kanyo ema jowa dhi bede matek, dhi bedo kodak matek e Kenya ka. Koro an kama nan go gi problem mana kaka nikete no. An gi problem poaching people mondo mi control parliament. Parliament winjo work independent nikech katiba wa oko wacho ni wan gi opposition. Onge opposition. Opposition ma katiba envisage kato keto ni winjo bedi gin two institutions, parliament to gi judiciary. Gin magi check excesses mag executive. In fact, judiciary to check both excesses, but parliament ene opposition according to katiba mawango. Ke kawe mesoe mfuko to serikal ko wacho ni medo loan kaka ni Jubilee no timo loan kala koro ko ditamo rito un ji ariyo to jomoko gin ji 12 giloi. VJ katieko wach no tada nyisi gimoro achiel Canada ni mondo jowa understand this thing. Pinywa mar Kenya, we are not a democratic country. We are a republican state. Kisomo kata mana pesa mitinge lwetika ondiki ni the Republic of Kenya opogore gi Democratic Republic of Congo. There's a difference. Demokrasia wacho ni joma ng'eny gin maduondgi gi rule. The Republican wacho niya unyalo bedo mang'eny to kata joma tin gi nyaka ilos chik moko marito gi. So we are a Republican state. Lakini jogi gin jo demokrasia. To gidwa ni mondo gi joma minority. It is very wrong. Ten gima dangerous ne jowa. Erokamano. Kinde ka kinde iyudo ka kwano mar medo kwan kata kweth mag ji en gima ok wende it jo Kenya kana obedi katiba marwa 2013 kaka Oyola no osewacho kata in nyalo yie rigi wach ni Jubilee ne nigi kwan mamalo mag jo kanyo magi. To nitie gik mamoko mane oneno dibed ni kamano wae ni ema kamoro e kwano mugoyo kaka Kenya Kwanza. VOJ an kaka nanyisi nikech ago siasa ma okago siasa winjo, anago siasa mang'eyo. Ta adwa paro ne Oyola ni kane wane NASA ne olowa kendo no winjore ni koro wane opposition. To nje nano kanjo odhi mosruok, kane ose mosore to wadonje government. Kech ka wache democracy joma ikikore gi democracy. MPs wate maluo Nyanza mago DM no dhi join Uhuru Kenyatta. Kendo na giwe weche gi mag opposition gidonje piny weche mag government. Mane mineno ka bech mafuta no medore gik moko no medore. Ingene mag oko bi wacho. Nikech ingene samise wetiji donge nitie MPs moko mag samise wetiji e bunge makoro rumo ne manyoni nitie committee mar budget kod appropriations. Yes. Mono tel bunge nikech kana mana budget. Mano tel ne gi Gladys Wanga. Budget macha en committee mopogore. National planning. Ingene gena joma ne ni committee ko muone go benisani. Kimani Ichung'wa etamo kungu ma Jubilee ne chairman mar budget and appropriations committee. Yes. Moses Kuria fuel levy mar mingado mar ndara 8%. Nyo en e committee mar transport and infrastructure. Ingene gima samani ka loan gi Exim Bank mar China mar SGR ni. Moses Kuria nyo ni e committee no. Kata Eurobond. Koro VJ mi amonda anyisi gima timore. Ingene sami wacho jogi no go loko e kombe gite ma ne gidok kocha to Oyola gino duogo koni ngene ne gitimo limone shifting mama ndo nyako yie namba 2 seche mewuoye demokrasi ingene mane menona ncha Oyola gino wacho ni mondo ji oyier 6 piece ingene sama ine party ni ntie gimiluongo ni ibedo whipped ntie kaka discipline moro mikete party manyake lo gi ma party uno wacho to gima koro duogo ketho demokrasi ka en gimiluongo ni coalition. Ge samuselo so coalition okinya control ngama nigi party ne kata ngama no biro independent parliament. Kore manyisi ni jogi seche mobiro moduongo okinya tamo gi doko komachielo nikech gin gi party gi ogine ODM nikech coalition to riwo gi ndiyo to coalition no benti gi milongo ni exit clause ndi kaka ginyalo wuok ma kaka jo Azimio iwacho ni ka bank election gin gi 3 months ma ginyalo wuok. Koro ngene samaro gi rito 3 months to kopo ni gin gi shida e joma no biro koni ang'o momono gi die court tero gi e court gi lenge wacho ni no yugne gi jam na kocha but gima dwa nyiso ni Oyola ni nikech aparo nitie kana mana petition moro ma bende do no ngado ni PAA mar Amason Kingi kod Maendeleo chap na otimo makosa maduong' kuom the ataro mar chik mar chik ntie gimosa timnegi onge koro okinyal blame gi ibro blame Political Parties Act
kao edho beda mende nikech yudo ka mostly Political Parties Act kako dike samoro onge kaka inyalo yudo kata kaka wan party wa marensi ososi nobedo nominated gi party wa marensi to kano cross modhi ODM yenyo watere court onge gima notimne koro yudo ni weakness Aisha Juma benego kor kono koro yudo ni weakness nitie sheria koponi jo bura gidhi change sheria gi to bro konyo nikech bro yudo kaka discipline iketo e chama gi mopogore to nitie gima wacho ka jomo ok berna nikech ngene sami wacho ni attitude an kaka an okago agoko kendo kik ngato nyisa na mor onge mor mango nikech an okaero keto hopes na malo ngeno yola gino ero keto ji hopes iketo mane witado kaso hope luata ma ncha ji dhi manyo tishu igi koro igi muoro gi an hopes na keto 50-50 nikech ang'eyo ni kopo ni koto dhi okete machielo an ngeno kanya keto hope mabro miya pressure nikech gima ng'eyo ni wadangi anenta ang'o madhi timore kocha mane gimonego hope monego gimi joluo kikuketo hope e witado kaso kendo chako luar ji chako yuago koro attitude mo wacho ni ing'eni nyalo yudo nyako samora keno ng'iyo soch jo Kenya Kwanza tingeni nyalo yudo nyako example motemo gedo ni okmora ingeni inyalo wan joma lemo gifa kata seche ma donjo ka lemo nikech ang'ena nyaki luog ruoth wan joma oluoro Nyasaye kendo joma chunygi ler joma chunygi ler mofuko gi be nitie maber giponde muma to koro gin ng'eyo namba jelo gi lem namba riyo tuol nie fuk gi gino gidwa kada yugo gimo wacho no konyal yiene Nyasaye ng'ama nyalo keto fuko ne onge jogi endo sebede komb Nyasaye magiseketo uamusi ni joka kalama jogi oklama yani gisekwalo nyaka Nyasaye erokamano jakwana Mugajuang ma en chenro mari maratil waduogo bang' yweyo madundo bang' yudo thuond weche ma bende waiko ni kango chopo kanyo sadek mar odhiambo kawuono med mana kete ka inyalo oro ote mari machuok mar SMS to obro somo achiel kachiel iparo ni ratilo yiengore kor ng'a watemo ng'eyo kisera masani koro timore bang' yiero Kenya Kwanza osebedo ka yudo jood bura moko gi jokanyo moko manyocha nitie Azimio la Umoja kete mana ka